Oimoranya kwa Ramogi juang kamora mora maintiere machiegni chenro mar ang'ich welo mage moko kuom weche mawamiyo pek. Mimi peke yangu ndio candidate ya Azimio. Hao wengine wote wanasimama na vyama tofauti. Haya mapendekezo yenu yote tutayaweka katika chata ya watu wa Kilifi County. Wewe wanielewa, sichezi na sicheki masaa ya kazi. Jatend UDA William Ruto dokadho wadna mchumbi Edward Marombulu kaogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga togoyo tach imbo mar Kenya. Athunga nikech tuo mako dho chunya kacha okang'eni chuny na rach. Koro kaka temonge agombo na dhi osiptal mondo pim dho chunya no ng'e mtenang otama kaka dhi kicha onge pesa. Achiedh nade podo mako jopiny mamanyo kony e ute thieth mag piny owacho ka ng'anyo mar jochiw thieth ma Homa Bay pod dhi nyime. Wabobedo gi piny ma osiptende kidhiero kiyud Machiegni kwa Ramogi nyinga Simfros Okinda parni nyalo chwalo no ote mari kitiyo koda namba wa mena riadek au chiel nono ka watuak mathoth ewi weche manyien. Jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Jalop jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua kawuono ne otero campaign e county ma Nakuru. Karua ne uso kwe makende motelo ne yiero maduong' koda karango weche pur kod ohala ne oganda manitiere masawa. Magi timore bang' kane obago romo kod riwruoge makende makedo ne ratiro mag oganda e boma ma Nairobi. Jalop jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua chopo e kaunti ma Nakuru kod ote mar bero hala kod pur kaka moko kuom chenro mabiro loko ngima jo Kenya. Bona wewe ni Mkenya, bona wewe ni binadamu, utalindwa vilivyo. Munya bado atashikilia kilimo na akaongezewa biashara. Sababu nimemwambia kilimo inaenda pamoja na nini? Na biashara. Ufugaji pamoja na nini? Mambo yenu itakuwa inaangaliwa na huyu ndugu yangu mdogo. Na yeye pia hachezi na hacheki masaa ya kazi. Huko kwetu tumesema na tumedhihirisha kwamba hii serikali ya Raila Amolo Odinga inayochunga kina mama, inayochunga youth, hapo ndio tuko na hatubanduki. Karua jiwo kwe motelo ne yiero maduong' higane. Azimio bende seyo jotelo moko malaro kombe kagi jiwo oganda jo Kenya mondo yier jotelo kaluwore kod kitgi moingo singo magithoro chiwo kinde campaign. Wapinzani wetu kijiji gani Kenya wakafanya kazi wakapata sifa hata kwa kijiji? Hiyo ndio nauliza. Kama kila mahali umepitia duru ni ya ufisadi, wacha kazi ifanywe na wenyewe. Mtu anakuja hapa anawaambia ati hamna maji. Ati atawasaidia kuleta maji. Ataleta namna gani na amekula ndamu 3? Amekunywa maji ya ndamu 3 akamaliza. Itare ndamu akameza maji yote. Kimwaro ndamu maji akameza yote. Aro ndamu akamaliza. Sasa pesa atapata wapi ya kuleta maji? Sasa ni mashamba ya serikali yanachukua. Kaita Taveta 2500 acres. Huko Laikipia ranch ya serikali. Kule tunaweka ng'ombe ya kusalisha ng'ombe anachukua. Kane otene kod jatend migao mar pur Peter Munya kod gavana ma Nakuru Liki Nyanjui, jotelo go kwayo oganda jo Kenya mondo luto mbulu ne ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga. Sisi ni kitu ya kuangalia mali ya umma. Kuhakikisha mali ya umma ibaki kwa umma. Si ndio? Hiyo swali msijaribu kuuliza kwa ndugu zetu. Manake mkiuliza iko kashfa inatoshana juu mpaka chini. Kisumu kote ni Azimio na rais atakuwa ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo atakuwa the fifth. Sabuni the fifth. Gisingo lwasi makare mar chirni mabiro jolo mwandu mowuok e puothe kendo loko ngima jo Kenya. Licha chai, kahawa, maziwa sahi amumwagi, bei imeenda juu. Tumerundisha kilimo ya Pareto.
Already mmeanza ile kampuni tumefungua, ile mandeni ilikuwa hapo tunamalizia, ndio kampuni fufuke kabisa, mrudi kulima pareto vizuri vile mlikuwa mnalima. Sasa mnaona barabara za gorofa kila town. Hiyo ni mchoro wa engineer Raila Amolo Odinga. Nyambaga, Ramogi TV, Nakuru. Kawadhi nyime en jatend migao mar arita Dr. Fred Matiang'i kod nyawadgi mar chenro mag wuoth James Macharia omedo jiwo chung' margi kod ogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga. Negiloso e alwora ma Magombo mantiere Borabu e kaunti ma Nyamira kama ne giyawo ndara. Matiang'i kod Macharia ojiwo oganda mondo bi olutne Odinga ombulu ka giwacho ni Odinga biro medo chwalo dongruok e gwengego. Jatend migao mar arita ordo ni piny owacho ok bi yiene jasiasa moramora mondo nya athuye pacho ka motelo ne yiero maduong' mar dwe mar aboro. Mungu ametubariki na nchi yetu tukufu ya Kenya. Tuishi kwa amani sisi wote. Na uchaguzi huwezi kuwa kisingizio ya kugawanya wananchi na kuleta mambo eti mpaka na mambo kama hakuna. Tarehe 9 mwezi wa 8 sisi zote ambao tunapenda maendeleo na ambao hatutaki miradi yetu ikwame, ni lazima tuende huko kwa debe tuchague serikali ambao inafaa. Sisi tunaenda tuhakikishe ya kwamba tumechagua serikali ambayo itaendelea na maendeleo ambayo tumeanzisha kutoka kwa hii utawala wa Uhuru Kenyatta. Hiyo serikali ambao wametuambia hapo ndio tuko na tutaenda mbele, na ile serikali ambayo inaenda kutengenezwa mwezi wa Agosti. Sisi sote watu wa Nyanza tumesema tunaenda mkondo mmoja. Abangi nambi jamole. Riwruok mar jobiskop makopere ojiwo josiasa malaro kombe mopogore opogore mondo bi oyie kod duoko mag yiero ka ok kamano to giluyo mar doho mondo konygi. Jodologo kwedo josiasa mosiko kawacho weche manyalo kelo athuye e kinde magitimo campaigns mag-gi e kor gwenge mapacho ka. Gikwayo jopiny mondo go jotelo kogno kendo oyier mana jok ma osenyiso tim makare. Riwruogno ochako campaign mar choko omenda madirom $285 mar konyo jok makale midhiero mar oro e counties 14. Come on board, you're most welcome by contributing, or if you wish, we want to thank you in advance for your kindness and your help. Once again, we thank you all who have already... The conference, together with the Vice Chairman... Sisi wa Kenya tujiandae kuchagua watu waadilifu, watu ambao wana maono ya mbali, watu ambao wanaweza kuaminika, na kwamba tukatae kushirikishwa mambo ya kuleta upotovu wa amani, hasa kwa kuhongwa au kushinikizwa na wanasiasa. Wengi labda wameanza kutuzunguka na kutupa mashilingi nyuma tuwachague. Refuse to be bribed. Kataa usihongwe. Kwa sababu kuanzia pale tayari tunavunja dhibitisho la chapter 6 ya katiba yetu ambayo inasema tunahitaji watu waadilifu. Je, ukinihonga unikuchague? Huo ni uadilifu jamani? Kila mmoja wetu anawajibika. Vijana, msikubali kukaa kitako na kusema haina maana kupiga kura. Wazee, msiseme nimepiga kura ya kutosha, hata nikipigia nani ni bure. You can make a change. Unaweza kubadilisha hali hiyo. Kawadhi nyime eni ogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga orido kisera mare marombulu e gwengego mar Imbo ma Kenya ka osingo ni piny owacho mare biro tieko ywak jopur ewi nok mar fertilizer. Odinga ne owacho ni ber mondo koro kambi maloso fertilizer ogere thurka mar tego pur ka achiel gi chuogo thuolo mag tije ne jo Kenya. Eriko Wenga miyowa mathoth.
Odiechieng' mare mar adek gwenge ma imba mar Kenya, ngai mar Odinga nomedo muomo kaka wuono to ne ochopo e kaunti ma Trans Nzoia maneno ni okapu mare opong' kod ombulu kachopo tarik 9 dwe mar 8. Gwenge ma Trans Nzoia kuom kinde mathoth osebedo nyime e weche mag pur ahinya to mar bando, ka Odinga nosingo ni piny owacho mare biro gero kambi mar loso fertilizer kaka okang' mar siro weche mag pur lwedo kaachiel gi chuogo thuolo mag tije ne jopiny. Tunasema mbolea tutarudisha bei yake chini kutoka 6,000, 7,000 hadi 2,000 peke yake kwa gunia. Sawa? Mambo ya mahindi, hiyo mambo lazima baba angalie. Mahindi lazima iuze kwa bei ambayo inasaidia mkulima. Na mambo ya kuleta mahindi kutoka ng'ambo lazima isimamishwe. Mimi wakati nilisema na support baba, walisema Tolgo Sagili imeharibika. Wakasema baba hawezi panda mlima. Nani ndio anatawala mlima sasa? Nani atawala mlima? Kisera mar Odinga makawuono noyuore gi jotelo mawuok e oganda jobaluya kaka jatend migawo mar jolweny Eugene Wamalwa gi gavana ma Kakamega Wycliffe Oparanya e kind jotelo mamoko duto manoramo ni gibiro chiedho kanyakla gi Odinga nyaka e debe. Tumekuwa tukieleza Wakenya hivi, wakati mtu anatafuta kuwa rais, akichagua mtu running mate, lazima achague mtu ambaye yuko tayari kukuwa rais. Katika network ya Raila Amolo Odinga, na tumekuja tukuhakikishia nyinyi kusema ya kwamba tumelock Bungoma, sisi watu ya Western tukiwa na Oparanya tumeweka lock, na hapa Zibanga mshikilie, hapa Trans Nzoia mshikilie. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu kura zote zitakuwa za Raila Amolo Odinga, na amesema mambo mengi ambayo atafanya. Mimi najua nakuwa na yeye karibu, akisema jambo mpaka atajua hiyo jambo. Kule mlimani pahali rais anatoka, pahali madha anatoka, pahali mimi natoka, vindu vichenjanga. Sicheko bende jalar kom gavana gi otiko mar ODM e kaunti ma Trans Nzoia Moses Haoya nogo bade piny e manyo komno ka osiro lek mar George Ntambeya ma manyo komno gi otiko mar DAPK. Raila nowacho ni mano en okang' mabiro tego riwruok mar Azimio e kaunti ma Trans Nzoia ka gigeno yudo loch e kombe mopogore opogore. Hapa tulikuwa na candidate bwana Haoya na Ntambeya. Sahi nimeuliza bwana Haoya pale na kwa mkutano na amekubali, step down. Hospitali yetu imekwama. Bado watu wa Trans Nzoia mnaenda Moi Referral Eldoret. Kweli si kweli? Stadium yetu Kitale imekwama, si ndio? Soko yetu Kitale imekwama. Leo nawauliza watu wa Sibanga, mnataka tuendelee kukwama na Ford Kenya ama tutembee na Natembea? Tutembee na nani? Tutembee na nani? Tutembee na nani? Tutembee na baba, si ndio? Odinga bende nosingo tieko weche mag puothe maneno ni jodak makoni oyudo fungruok poni oyudo tend piny Kenya higani. Nimeambiwa kuna masupporters hapa, lakini kuna mashamba mingi hapa ili ADC, sio? Nimesema tutaseto watu. Bang' Satambulu e kaunti ma Trans Nzoia odiochieng' makawuono, Odinga koro ochomo kaunti ma Bungoma odiochieng' makiny kuma goye tach kuom ndalo 2 ken kod geno ni obro rakre kod jotelo mag riwruok mar Kenya Kwanza ma koro osebedo koguro tendgi e kaunti ma Bungoma. Eric Owenga, Ramogi TV, Kitale, Trans Nzoia County. Jodak mawuok Temursoi e kaunti ma Nandi kendo mogoyo tongi oganda Luo modak Miwani e kaunti ma Kisumu kawuono ne obago romo kendo twak e kindgi giwegi kaka ginyalo dak gi kwe e kinde siasa kendo bang' yiero maduong'. Ne gitwak ahinya e midhiero magisebedo ka gikale e kinde ka kinde ahinya to kaluwore gi podho mar kambi mar rego sukari mano mar Miwani. Thothgi ne onyiso genogi ni kambi mar rego sukari no ibiro chier kendo lopgi maromo eka 10,000 mano yagi jaket mwandu moro ibiro duoknegi. Bende gijiwo jodak e alworano mondo nyakwe kod achiel mar oganda. Wasebedo kwa dak kod kwe kendo kwe ne madwagombo mondo mi odhi mbele. Takwayo bende jotendwa majo siasa madwaro kombe mamalo kata madiere kata mapiny mondo giwach weche mag kwe ma ok choche oganda. Ka giwacho weche maliet machalo magayany
to miyo ogeni mosebedo kod kwe nyalo bedo kod chandruok. Jogin jok masedagodo mang'eny wan kodgi kamoro achiel. Pok waneno rach moro amora kod kuomgi ka gimoro ntiere madonjo kuomwa gi ingilia gi konyowa. Wadwaro ni mondo wawinjre gi receiver kuonde mwasepuro kirgi mawa nikech kata pesa mag niang' magikayo kagi ok wane kuma dhiye, kata sikul moro magigernwa onge, kata gimoro kata mana osuptal moro amora magigernwa onge. Jalup jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua ojiwo singone mar kedo kod mibadhi poni giyudo tend piny higani. Karua ne twak kod riwruoge makedo ne ratiro mag oganda okinyi ma kawuono e boma ma Nairobi kama ne osingo tiyo kodgi mar bero chenro mag telo makare. Walter Nyambaga nigi mathoth. Karsario kodeka 23 okinyi, Martha Karua bedo wendo mar riwruoge makedo ne ratiro mag oganda pachoka mane nigi riyo mar lero chal mar chenro margi kod kaka gidwaro ni tend piny Kenya oket maine kedo ne ratiro mag jopiny. Twak ne onywako kanyakla kod weche mibadhi kod uchumi. Jalup jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua osingo tiyo kanyakla kod riwruoge makedo ne ratiro mag oganda ka oramo ni jogo machindi mibadhi osemieno nyaka kawnegi okang' motenre kod chik. We are very safe with you because you have been part of us, and there's something my chair says, which I want to quote, that between right and wrong, there's no neutral ground. Have been raised in civil society, and once you are raised in a certain way, it never really can go out of you. So that even when I was in government, there are those who saw me as too much of an activist. Karua ne uten kod jachiw wach lo Azimio la Umoja One Kenya Alliance gire makao mutua negi singo rakruok gi jonjore marocho ratich oganda jo Kenya hoyae onono dingo yudo tend piny Kenya yiero maduong' higani. A ticket for human rights and a ticket for the violators of those rights. It is not about laws. We may need laws to outlaw keeping cases days on end. Just like we have electoral cases going in 6 months, we may need laws, Speedy Trial Act, which restricts the court to a certain time, so that we don't have these adjournments, the adjournment to let a person continue with the elections. They didn't give us time. Riwruok marangaza Kenya kod oko uchumi nochwalo kwayo mondo rang weche mag gope mag Kenya mamedo idho mibadhi kod kitelo makare. When we say that debt repayment and servicing is a critical issue, that is where it is placing us. And therefore, it is not a matter that we can just wish away. It's not a matter that we can just say, you know, as long as we can pay, everything is fine. What it does is that it is crowding out critical services. We also note the failure of representative governments, where our political leaders make decisions that are not in the interest of the public, whether it's tax decisions that have placed an inordinate burden on households, and whether it's the kind of political policy decisions. My principal, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, is very focused on the issues you have raised. Issues of transparency, accountability, good governance. Issues of electoral justice is been on it. Issues have been on it too. Karua keto duol matayo yiero kod IEBC e nyong'ong ka owacho ni kweth Azimio dwaro neno kenge moketi kod IEBC e tayo yiero man thuolo kod adiera. We should write to the Electoral Commission, and also civil society should, as a consortium, demanding that we be briefed on how they intend to conduct the elections, the tools they intend to employ. And most of all, just one question: how has IEBC addressed the shortfalls that made the court nullify a presidential election? Karua singo ni Azimio One Kenya Alliance biro tiyo maber kod riwruoge ma ok mag piny owacho e bero chenro mag telo makare. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Serena, Nairobi. Nyakwa Ramogi, report mar Walter Nyambaga no imatero wa yoyo mokwongo. Kata kamano adhi somo
ariyo kata dek mar ote museoro. Ramogi TV ang'ech welo an Polo Nyango kan Ralingo Asembo apuoyo Ramogi TV kuom weche manyien matuch e gwenge duto. Erokamano ahinya Paul. Bende Ken Okal from Bondo, I'm watching Ramogi TV very clearly here in Lakisama as we are eagerly waiting for Thapki. Erokamano nyalo bedo chulo note mari na bawa menaria dek auchiel nono. Kao kamano wadhi yoyo matin waduogo gi weche mamoko. Inawezekana. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga atakuwa na ziara ya Azimio la Umoja katika eneo la magharibi mwa nchi. Jumamosi ya tarehe 28 na Jumapili tarehe 29 watakuwa kaunti ya Bungoma. Njoo jumuike na viongozi wa Azimio la Umoja ili kuwahimiza Wakenya kuungana na kufanya kazi kwa pamoja chini ya Azimio la Umoja. Ujumbe huu umeidhinishwa na Raila Odinga. Timriga nadi okidembriga ekata bitim nango ka ngato mai bibia abru mado sum kendo mupoto malich mudato lego landa ni an girlfriend ne dibeni ni tikaka e gomba. I love you. Why is it that you do not respect your job? An seche moka ng'eyo rata paro man nego be ngabedo engineer kono gi pachi ma Swiss machalo sabun lodging no be paro ni an anyalo date woda lego. Kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor, imedo kilo 10, nikech kimedo kilo, timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigi tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kuponi laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich. Saa 12 mamidhiambo. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Williams mondo yud wenda ni kaka skiza tim mari *860*418# pare niya Ramogi TV ene ot mar jower duto. Machiegni kendo riwruok mar lakteche pachoka mano KMPDU no bago ng'anyo mamuol ka gisundo piny owacho mondo gol omenda mar jopuonjre masomo weche thieth e mbalariany. Luoro nitie ni jopuonjre go dipo ka oleone penj poni sirikal ok ochwalo omenda go. Wer manyiso jok kod deko mar omenda ne lakteche man gi riyo mar somo.
Lakteche madhi nyime kod tiegruok e okang' mar masters e mbalariany mopogore opogore kaachiel kod jotendgi ne ochokore e dholog tich mar migawo mar thieth ka gisundo piny owacho mondo chwalnegi omenda mag somo. Jogi osebedo ka somo University ma Nairobi ka, osebedo ka somo University ma Moi, osebedo ka somo University ma Keyo. To higa ka higa nitiere budget monego bed ni Ministry mar Health chulo go mshahara gi. Chulo go fees mar jogi. To ma kata katimore to ministry odage chulo pesa gi. Igni adek mosekadho osebedo kwa somo to sirkal ok chul fees. Koro kata ochopo ni wadhi timo penj mogik ma watiko go mondo koro wadong wadho konjo piny to sirkal odage chulo fees to pesa to osekete budget moseorne jo migawo mar thieth mondo ochul. Luoro nitie ni lakteche mayudo sir mar somo koa kuom piny owacho kidek koso timo penj. Mbalariany bende koro ma Moi gi ma Nairobi University tamore ni kokwa chulo penj to konyal timo to ko chulo fees to konyal timo penj. Ko penjo gini to ka wan joma sirkal emo sponsor to school university mar sirkal to sirkal ema chulo fees. Ang'o momiyo koro itamo timo penj? Riwruok mar lakteche wacho ni ok gimor ni migawo mar thieth osingo chulo fees mana ne moko kuom lakteche. Giwacho ni ok gibi chulo mar jok ma somo surgery, ma yengo, jok ma thiedho nyithindo, gi jok ma thiedho mine. Mano nyiso ni wabo bedo gi piny ma osiptende kidhido kiyud thieth mar mine, wabo osiptende ma kidhido nyithindo ok nyalo dakteche, to kata ken joma donjo bende timo surgery ok bedo gi dakteche. Lakteche go osingo ng'anyo juma ka juma nyaka chieng' sirkal winj ywakgi. Gino mabiro rocho chenro mag thieth e ute thieth mag piny owacho magitiye. Kawadhi nyime en jotend sikunde mag primary gwenge mag Nyanza dwaro mondo piny owacho omed keto omenda tenge mar jolo chenro no mar somo mar CBC. Kaka Joju Malero, jopuonjre go ywago nok mar klese e skunde moko. Romo ni mandalo adek ma ok jotend sikunde mag primary gwego mag Nyanza en mano bende oseber ka ibago higa ka higa kabed thoro ne maduong' en mano machiwo thuolo jotend sikunde malalruok e wechego mag somo. Romo ma higani thoro maduong' oben jopuonjgi koro twake en mano ma otenre kod somo manyien ma ong'ere kaka CBC. Kaka implementers, kaka joma kele na nyithindo e school level chuno wani mondo wa gik ma wa undergo kata experiences ma wayudo waket kanyakla mondo kaber to CBC ofaulu kaka system manyien. Jotend sikunde ka otel ko jakom margi e gwego mag Nyanza Meshak Roche wacho chenrono mar CBC en mano maber kata kamano nyaka sani nitie midhiero mopogore opogore ma oting'o mano manok mag klese ma bende nyaka sani koro thiro chenroni. Funding mar materials mitiyogo e CBC ma bedo pek ahinya ne jonyuol nikech jonyuol te lwetgi ok rom, nitie mayuto gi tin to nyadi mang'eny nitie gik midwaro manyaka tigo e system mar somo manyien ni mondo somo ni obeda success. Koro kanyo to sirikal do paro mondo kel funds mondo mi materials gi nyithindo bi oyude school to ok ni nyadi mang'eny nyithindo idwaro mondo janyuolo tim ma janyuolo tim macha. Roche bende ne omedo ni onge mar tudruok e yor lony manyasani e skunde mopogore opogore be nyaka sani koro en midhiero ka bende koro ber ka koro piny owacho tiego jopuonj mondo gibed kod lony e yor tudruok kod lony manyasani. Apisas mawuok e migawono mar somo ka otelnegi kod direktorno e duolno mochundiko jopuonj e bade ma Nyanza Stephen Ajanga wacho ni piny owacho koro osechako keto kenge ma oromo mani chenro ni maso ma CBC koro ketie tim e yono mowinjore. Ideally, when you have a new system of education, you are not taking teachers back to school. They already have the content. The only thing that changes is the methodology. So what you are taking these teachers through is the methodology now on how to deal with the CBC. Otherwise, in terms of the content, we are not taking them back to the university to be trained again. The training they already had, the only thing they are now going through is now the methodology of teaching this new curriculum. E giko maro machal koda mabeni nyaka sani ko jotend sikunde koro chope gweno mar gima duong' en ni mondo koro midhiero bed nyaka sani koro kwako chenrono maso ma CBC kod yo makare madhi tieki godo. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Ramogi achije moko mag kuo tony tok jopiny piyo kuomgi kane gitemo mayo miyo moro mane ogolo pesa e bengi mar cooperative okinyi makawuono. Kaluwore kod joneno, achijego ne temo kao bag miyo no ma odak gi ng'ol, kata kamano nogoyo koko mane oywayo jopiny. Obila nochopo kanyo kendo kaogi koterogi e tesend obila ma Central. Ne mama me biro golo pesa ka mama ma chal ka gima ong'ol. Koro chal ka osegolo pesa to jogi ne time mondo okaw pesa no ire. Koro likely maybe okaw kata pesa otony nikech koro mwapenjo ni ong'eyo nade ni mama no dhi golo pesa. En mama mong'ol, gin ji ariyo, ng'at achiel ne wacho ni ng'anda to an ariyo manena, achiel momako kod achiel modonjo e bank ma embe osetere kucha. Jogi kintie wakaende pile gipimo mana ji kata watimo business as ji matiyo matek mondo migi mwandugo ma jogi ma ji oseloso. Koro an akwayo sirikal kanyalo chik mondo nitiere gande chon makano yudu kubet piny kata mane payment ka utimo nono to sirikal ne mako kende utimo udhi duoko penjo no mbele. Agombo kendo akwani mondo sirikal kanyalo duoko chik machalo kod manindo to duok chik machalo kamano mondo idle minds oweyudo thuolo mar bet piny mondo miyo nyakwa jowa mosetiyo matek moyudo mwandugi. An gima nyalo wacho adwa nyiso vijende wetewa giteme gitiye matek. Onge tiende icham luch ng'ato, temi chame luchi kamoro amora mintiere, temi chame luchi nikech kaka aneno gima otimore kani ok ber. Ineno nitiere tije mang'eny joma biro kawo gin joma ong'ol. Tiyudo ka nitie ng'at mong'ol tiyudo kotimo tisa moro go wuoche rangi to magi joma ok ong'ol. Dhungruok mar loche madongo kata trela medo neno e tong' mar Kenya gi Tanzania mano e gwenge go koma Namanga bang' loche go mating'o gas chung'e wang' apaya. Derepe machwalo gas go ywago kao kuomgi osuru momedore nyadiriyo kata obedo ni gisechulo osuru e tong'. Kaunti ma Kajiado kao kuomgi siling 2,000 kapok oyienegi dhi nyime gi safar. Yore wuoth orochore kuom ma ok tin ne seche 12 ka jogo madhi Namanga kowuok Nairobi osechun mondo chung nyamburko gi e genge apaya. Kupita ndani ya kaunti ya Kajiado kulipa hiyo pesa shilingi 2,000 kwa kila gari, hiyo ni hasara kwetu kwa sababu hata kaunti zingine wakiintroduce tena walipishe wasimamishe ya driver tena Machakos County waseme charges tunahitaji, kila siku tunaumia kwa sababu hata Nairobi watakuja kuongeza. It is favorable to our business kuendelea na hii shughuli za kuenda na biashara kwa sababu collection ya hapa imekuwa too much. Kwa ninaomba tuulize tujue ile road toll inakuwa imeambatanisha malipo ya vitu gani labda, na ile 2,000 tunaitoa inamuhusu mwenye gari, inamuhusu mwenye mzigo. Ninaomba ili nifahamishwe. Mwende ofisi ama mtume wakubwa wenu waende kwa ofisi because the county government cannot solve this one on the highway. Ramogi githuolo ni abro kao mar mondo mi asom moko kuom ote mabende udhi nyime koda chwalonwa kaluwore koda weche manyien ma wachiwo. Jonathan Jakala mawuok e gwenge goeko mag Ayani wacho ni oneno Ramogi TV e yo maler kendo news mit ahinya. Ramogi TV jodongo koro budho mos ka girito nyako chia e dala mar Ototo Koguta mano Wycliffe Odiere kamano Wycliffe. Ramogi TV arito Thapki biro mano Favor okowacho ni oro no ote koa kanye. An Pastor Mondi otiche mar game onyenyo Pastor dwaro kata oro ote mabende ibiro duoke kinde mabiro goeko. Ramogi TV Antom Ogoya amor kod Ramogi TV kaka kelonwa chenro mage an Nyakach. Erokamano ahinya Ogoya. Ramogi TV an Elijah Okoth mar Dhidhna aneno Ramogi TV achiel kachiel e kaunti nero mar 044 ka bende wantiere ka weche goeko mag siasa mondo dhi kata tim gi kwe. Erokamano ahinya Elijah. Owino wuod min Aban wacho ni Ramogi ler. Ramogi TV and David Woni kan Kisumo. Ramogi TV ler sasawa. Erokamano ahinya.
Bende par ni nyalo tudri kodwa kuonde kata mbui wa momoko mag Ramogi kama tingo Facebook, Instagram kachiel koda TikTok mar mondo mi wadhi nyime koda weche gi eki. Naftali oko wacho ni watching from Ulanda. Erokamano Naftali. Kawuono thapki obed long. Okiwacho nyingi lakini kwayo ni mondo wamed thuolo mag thapki. Naftali oko watching from Ulanda, mano ne wasewacho kanyo ero. Inyalo medo tudori kodwa mar mondo mi wadhi nyime koda miyo weche machalo kamagi kaka gichoponwa sama gichoponwa kendo kawaketo nigi yono ero mabende unyalo neno gi kendo winjo yo makare. Mili kan majiwa wacho ni kan majiwa oluti mano mantiere Bondo Ramogi ler. Aneno habari maler kawuok Adem okiwacho ni in ng'awa. Ramogi TV ma George Juma wuod Nyakindu mar Kagan ma Obwanda. Ramogi tuch maler gwenge ma Homa Bay maler kabisa kendo wan kod erokamano ahinya kuom ote machalo kamano. An Rogers kowuok Kosela waneno Ramogi TV ka wantiere koda Shali. Erokamano. Ramogi TV wacho ni Anodhis Maja Kogelo aneno news Kogelo pap Oriang kanyo ero. Erokamano ahinya Odhis. Nyako Ramogi gi kanyo ero bende wachako waringe duka matin wabiro duogo koda weche mathoth. Kik idhi mabor. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Leo rombo lemo lumalema, leo rembo lumalema. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi, ibonwa e Jumapil sa 8 mana e Ramogi TV. Waonge tabu gi ji, iwacho ni Ramogi Night ka en mana ngolo, kami bede no ng'ami mulo no gimi make lweti no. Mana mos wacho ni usiku sako. Muri yuwache ni ilosi nyingo. Baby rwak na wenda ilosi nyingo. Thum kalie. Awenya dago nyathigi karo na dengo mai wenda se choro mona. Luongani ng'inja the entertainer ma en Ramogi Night. Chenro mabiro ni Teacher Beach. Kochakore sa 4 motieno. Wachodo ni benga, wachodo ni ohangla, mit maratari. Na pari wendo no.
1.9 kuom mwandu jopiny. Kaluwore kod obokgo, Ferdinand Waititu itudo gi kuo mar omenda maromo $928.8 ka jaode Susan Wangari Ndung'u itudo kod kuo mar omenda maromo $282.8. Kembe ma iwacho ni mag familia mar Waititu mong'ere kaka Saikatu Estate Development Limited utudi kod kuo mar omenda madirom $906.3, Bienview Delta Hotel $56.9, Beans Management Services Limited $62.7. Omenda makoriw duto chopo $1.9 billion. Run graphics. E temo mare mar pando omenda gi, nondo mar EACC yango ni Waititu ne ong'iewo nyamburko 5 kamoting'o Toyota Land Cruiser manengone romo $4 million, Toyota Double Cabin manengone romo $4 million, nyamburko matin aina mar Probox manengone en $600,000, moro aina mar Vitz manengone bende $600,000, to kod Land Cruiser machielo manengone romo $4 million. Bende ne ong'iewo ot mar jamii bora manie boma ma Nairobi e nengo mar $200 million, magawa mar Delta Nairobi manengone romo $380 million, duka maduong' manengone romo $110 million. Duol mar EACC koro dwaro ni doho ogol chik mar duoko mwandugo ne piny owacho. Ochieng' Emmanuel, Ramogi TV. Obila e boma ma Busia ondhi achije moko adek ma itudo kod nek ma oyaye masani omedore e gwengego. Liekore ne achijego nonego jomoko 2 ka bende gisebedo ka gimonjo duke mag M-Pesa kendo gimayo jo ohala gi thuon. Obila go sani ochako timo nonro e wi thoego e kinde ma achijego mane oyud kod line mag simu 19 kod simbe 3 igeno tere doho. Jalup jatend obila ma Busia Patrick Maundu oduoko erokamano ne jodak kuom tiyo kanyakla go obila e neno ni achijego omaki. Busia tumefatanisha visa vya uhalifu na sio uhalifu ya kawaida, uhalifu ya mauaji. Sio mauaji ya kawaida, ili ni unyang'anyaji. Kwa hivyo ningeomba kwamba police officer kwa heshima, it is either mfanye patrol day and night. Tumeweza kupata simu cards 6 ambazo hazijafunguliwa za Safaricom, simu card ya Airtel 19, wakiipa katika Kenya wanaruka mpaka Uganda. Tumeweza kuwa na hiyo habari kwamba hiyo bunduki ambayo wanatumia ni bunduki ya kutoka upande ile ya Uganda, lakini mahali ya kufanyia kazi ni upande ya Kenya. Kwa hivyo kwa sisi tumeweza kuweka hiyo kakati, tuko sawa, tunashirikiana na wananchi, na ndio sababu unaona hii matokeo ambaye imekuwa leo. Boda wanaulia kwa hii barabara lakini watakufuatilia. Sisi hatuna haki kwa sababu gani polisi watakufuatilia? Tukiangalia hiyo kitu, hata polisi wenyewe watakutusaidia kwa wengine. Mpaka sasa tumekaa hapa kwa hii muda yote. Huyu jamaa muuliwa jana saa 2 ya usiku na risasi. Sasa mpaka sasa hizi hakuna shughuli ambayo wamechukua hata action. Tunashika weza hizi saa 7 lakini hakuna action ambayo tunafuata. Wanaweka ndani kwa ila prison. Wanatunyang'anya kwa mikono, nikiongea tunasema kwa sisi ni wabaya. Kambi mar ndeke ma Qatar Airways oyango ndege moyie